MCAs ma Migori opwoyo jotend siasa ma Migori ka oting'o governor, senator, women rep kod jood bura kuom keto tenge pogruok magi kendo riwore kanyakla mar manyo dongruok kuom piny owacho mamalo. MCAs go kotelnegi kod jakom mar komiti mar bajet e kaunti ma Migori, Graham Kagali, giwacho ni limbe mane jotelogo timo ne jatend piny Kenya William Ruto tarik 10 mar dweni osechako nyago olemo. MCAs go wacho ni gisiro governor ma Migori kod jotelo mamoko ka giwacho ni riwruok ema dhi medo kelo dongruok e kaunti ma Migori. Bedo sirkal kaka gimoro achiel biro medo mwandu kendo biro miyo wan bende wawinjore kaka jogo manie e sirkal kendo mwandu mipogo biro bedo maber. Ka wan achiel kuom jogo bende manie jikon kama itede chiemo, wabiro winjo mit chiemo kendo wabiro ng'eyo bila chiemo migolo kitero ne welo oko. Koro nyaka wabed jogo bende ma nyaka bede jikon kamitoke chiemo. Raila otimo ma nikech en a Democrat, en a patriot, to mondo mi development be mondo bi. Omiyo sirkal mar Ochilo Migori, nikech en government mar ODM, wantie toke kaka jo county assembly mar Migori, to gi government mare. We've had appointments all the way from coast, western and every other place that is inclusive. So I want to tell Kenyans that coalitions and working together has been the best. We remember Moi's time where it was only KANU, and KANU could dominate and frustrate the nation properly. Look at even the coalition time. Kenyans have benefited more. The constitution has actually improved. Sani nyaka nyo Raila donje broad based. Nyo pogore kata go Uhuru Kenyatta. Kecho Uhuru Kenyatta kanyo mi chances, nyineno kokao gigotero mane pinyu kuche.